Ma chal gi mpira. VOJ yiero mpira. Koketi kaka super sub e pap, to nyaka igoch moloyo ng'at mochako e tiende. Mano e gima timore e piny Kenya sani. Wan nok wabiro kaka jotugo mokwongo sama ne olos sirikal ni. Koro ko omiyi sub, to energy ni nyaka pogre gi mar ng'a osetugo dakika 70 kata dakika 60. Mak mana ni tugo ni nosegoye, I think, 40 minutes. Koro pod wan gi 60 minutes gi added time. Koro cabinet secretary mar mining, governor machon Joho, osiepwa mar energy, Opiyo Wandayi, gitugo mana kaka jotugo manyien tugo. To chutho chutho en ni nitie gimoro be ma nyaka wanyis jopiny Kenya, to jaluo be nyaka winji. Nabedo kodi ka chieng' moro, ok inya paro, VOJ? Yes. Ma wacho ni ng'ato ang'ata dwa nobed e sirikal. Emomiyo wadhi e yiero, emomiyo ilaro piny, emomiyo nitie political parties. Ku form government whichever way, obed handshake, obed grand coalition, obed obed broad-based. Obed broad based, en ni koro in e sirikal, koro in jatij sirikal. Jaluo ok olos mar, ok olos ne opposition. ODM bo ok olos ne opposition. Koro kik ng'ato par ni a jogi ka ne nitie opposition, koro ka gidonjo e sirikal to onego pod gidimbre kaka opposition, kata gibed gi paro kata mentality mar opposition. Kidonjo e pap, titugo kaka jatug sirikal sani. To gimachielo be ma muhimu ma nyaka wach sani en ni nitie achaya moro mosebedo ne jo ODM, mosebedo ne jaluo, mosebedo ne supporter mar jakom Raila Amolo Odinga, ma in ka ng'ato neni sana sana e pinje moko maoko gi, tineni kaka jabakidi, ineni kaka jatok dala, ineni kaka nyathi kimerwa. Koro ki iyudo nafas mar bedo kaka kama nyithi ot bede, mar chiemo e tawo achiel kama oganda no chieme, to in be nyaka koro iwinje maber matin, nyaka nyadhi moro donj kuomi. To bende nyaka iti gi nafasno mar kwero joma nche nochayi. Ineno kaka nera osako kawuono detai. Koro kodonjo Kisumo kacha, to nyaka be jok ma inche nene kaka dhana dhana ka, nyaka be koro kata ok owacho, to ging'e giwegi ni a sirikal nyaka koro bed ni luoro kata bed ni timo maber. Koro joma nche nochawa ema pane samoro be neno ni a watugo matek ahinya. Mak mana ni nyaka gipar weche ker owuon ni nowinjo ka en kende to noneno koonge experts. Koro sani omiye experts. Experts e siasa ka en tugo diriyo. Tugo mokwongo en niya, nyaka igo siasa. Government gi politics en siasa. Koro gima jowa timo sani cha en siasa. Samoro en siasa mar kwero ng'ato gimoro, samoro en siasa mar nyisruok, samoro en siasa mar mor, samoro be en picha.